Bombastic, Mr. Loba Lob, a bombastic, Mr. Loba. Hey, hey, la. Onyuno. Hey, hey, yawa mauticho ya soba, onyuno. Ang mamatay mo. Hey, Apa yung buhay? Bwana maluwa chini bwana. Mo kombo huyo kodwa bwana. Nyathirai. Oningo wange. Bwana. Madam, kuja hebu muo kidogo. Hebu muokre. Kuja tu kidogo. Nyathino to muokre muko leo bwana. Bwana. Sama ini gini. Uko na nia gani? Bwana winjo bwana uye. Madam, kuja uone. Sisi nani? Nani mabaya? Apiji tu. Nyathi mina na kaka nade bwana imbi yero yuma. Oking'eni nyaka penji no dhi nade ya nokalo ana. Samoro nyalo dhi ni amo nyalo dhi kama. Nokakal. Tung'ya kuluonga. Ajakal. Correct, mano to adier, mano to sawa. Koro to Sedi chalade. sedi undi. Wanyalo dhi kode damba kubodi te Apenji wi. be wanyalo dhi kodi e damba rito winy. Damba. Wewe Anakia damba. Ne wadhi tang'oni. Nitie gik moko monego bed natang'oni mopogore kata mana gi damba girigo. Iwinjo. Biane kama. Idhi ka. Tino biro kanya biro goyi. An dong nawuotha. Kare wuok kode. Agoyi en tuwa wuondi. Ng'ani? Ema wuoyo kodi. Ng'ache mane wuok kodi bwana we walo Dore bwana. Aridi le nade bwana dogini mi. Apenji, idwa nunyamni mamuonyni. Wane ben ng'amoridore bwana. Kwani eni gima timo kanyo marach kata kinyamo na muonyona. Dong at least inosiepna. Yae, iwacho ni puonj ng'ato kaka imako rech. Chweni, keto lowo. Keto gimoro. Gimoro en pesa. Koro. Mi nyathino Gima nyalo wachoni. An asebedo kamanyo nyako manyalo dak godo. Manyalo dak godo kwathagore wamanyo pesa. Ok ne onge pesa. Pesa natere bengi to bengi no nolor, nowang'. Nolor. No, nowang'. Nolor. Bani wang'o No, yagana. bengi no nowang'. Wadakadaka. Bengi no nolor. Kijati bwana. Ndio kijade bwana. Mama jaka. Bwana mato wife material ma okanya tugo go bwana. Wamany nyako moro wawal go bwana. An okadwa. Bwana. Mano nyako moyie dak. Tieno bedi bwana. Nyako no yie dak bwana, an okadwa. Nyathino ketho wiya ma wiye wil gi kuma nadhiye bwana. Nadhi kama.